Kindness and sense of responsibility made him not just the youngest sibling, but the heartbeat of the family. He was deeply loved, not just for what he did, but what he was. Weche moko nyakwar Magajwang' en ni onagi mawuok e kar chung' od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa ne obago romo ma koro geto kelogi kanyakla sechegi ma bende oganda mopogore opogore ikore ne chako timo kampen mag yiero ma higa 2027. Bende giwacho ni kata obed ni kwan mag onagi ma osebedo ka goyo ombulu e kaunti ma Mombasa kuno thoth mokalo to lemo ma giyudo ok oromore kod kwan ombulu ma gisebedo ka giluto. Wuok e kaunti ma Mombasa, jafwambo marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Wanyalo wacho ni kaka sani wan ema wago kura joma ng'eny Jomvu ka, to lakini olemo momiwa ok romre kod kuchwa. Koro wadwaro ni 2027 jok mwabro siro chakruok gavana nyaka MCA wanwang' olemo moromre kod koka korwa. Mano MCA ma Mikindani Jackton Madialo kanyiso onagi modak e od bura ma Jomvu mondo mi obed kanyakla mar loso gi duol achiel mar yudo lemo moromore kodgi e yiero mabiro. Jowa e piny koni ng'eny gi odak kuonde ma kubeyo sana to yuto gin piny. Koro gik moko kaka empowerment, kaka employment, kawuono be achiwo scorecard mara. Jatelono mane loso Mikindani bang' bago romo gi oganda Luo ne okoni midhiero mapek mosebedo ka kwako onagi Mombasa en pogruok ma samoro bedo e kindgi kochopo e kinde yiero. Mondo wapang mikakati mag ombulu mabiro to wadwaro mondo wadhi mbele kaka onagi kwamakre kanyakla. Emomiyo an ka wadwaro mondo wariw oganda duto mar onagi ok Mikindani ka kende, lakini nyaka Jomvu te mondo wawuo gi sauti achiel mondo chieng' moro kochopo chieng' ombulu wanwang' olemo moromre kod koka korwa. Jack ma en jakom ODM e od bura ma Jomvu koni sani jogo chombo mag siasa obet akicha ka sumo pach onagi. Nitie political brokers ma sani ok wanegi to koromo sa election ndalo campaign idhi neno ka jogo biro ni bwana joluo oriwre uru to kwasoriwore bang' election jogi lal kwanegi gikawo kaka jembe ma kosepuro tikawo iyiedhi agola koro ndalo pur mochopo koro iteng'ogi mano will not happen again koro wadwaro mwanego swara wacho bwana miya m ama miya bat to kaka ineno bat anwang' ng'ut to ka ineno ng'ut anamiya matumbo nikech matumbo no bende miya ring'o. Ka Charles Olonde to koro koni gin bende gipuodho jaloso margi e od bura ma Jomvu. Kotelo kod jatendwa mar ward ma marwa Jackson Madialo, wapuodhe kawuono kaka spokesman marwa mar Jomvu constituency. En e jawach marwa constituencies mamoko. Koro gima wan go ni ema watemo doyo maber mondo kik wuog e lwetwa. Mae gima Nyasaye omiyowa, warituru, wabeduru ka dhako mar aneko. Dhako mar aneko ok wit ga nyathine, tho kode kata koth goye kata mudho olil, en otho kode kanyo kanyo. Sharon Oyaya kod Joseph Ojuk gin jodak e od bura ma Jomvu. Nyaka wabed gi karwa mwapore wach nikech chon ne wan kod Tom Mboya, sani inwang'o ka cultural leader ma en jaduong' Obara Kings mamiyo luor kabisa en masani en kaka political kendo leader. Koro nyo obedo maber ka wayudo political leader. Wadwa neno ni to political leader moyier ni owuok kanye to lengo mare en ang'o, ere kaka odwa ketowa kanachiel kaka oganda.